Ka koro wasudo nyime e wach mar siasa mantiere kar kae. Experts manokao mondo mi odhi okony jatend piny Kenya William Ruto, ma en achiel kuomgi ka entiere migawo ni mar omenda, kaachiel koda kanyawadu mantiere e migawo mano mar teko, mano Opiyo Wandayi. Diponi kama untiere utiyo gi thuolo maru mano mar ywayo oganda man kaluo mar mondo mi odonje sirkal, debe ma igoyo kaluo ma bende un ma untiere opara manyime, en gino ma bende yude seyo maduong' ahinya ni uywayo joluo duto mar mondo mi odonje sirkal. En gino ma diwache yo machal nade broad base ni kama gintiere ji te nyaka donje iye, koso oganda moko kodong' oko to gintiere ratiro margi. Ikeyo Cleophas, siasa en kisera. Onge ng'ama nyalo chuni, kata mana jaoda ok da chuni mondo ogochne ng'at moko dwa nogochne, kata mana nyathina. An ema nyalo chunora mago kura ne ng'ama dwaro. To en mana kisera. Gima duong' en ni an kaka John Mbadi, an minister e sirikal mar President Ruto. And otera kuro kokadho kuom chama marwa mar ODM, ma pod an a member. Wan gi unyaka wachak ng'eyo siasa mabiro 2027 to gima okadho 2027. Koro wan bende an gima wacho, adwa wuoyo kuom an gima wacho en ni nyaka wago kwan, nikech siasa ka en go kwan. Onge political party ma en NGO. Political parties ok gin NGOs, ok wan civil society pressure groups ma wasike street ma ne wa demonstrate. Street wadhiye mana ka there is need ni koro wadhiye street. But political party mora mora pinyni gombo ne maduong' en loso sirikal, and mondo sera margi sirikal mondo obed ti. Koro sani samwa bueni wan gi formations. Cleophas gima neno ka jo ok ngi en ni siasa ma 2027 already kiwache kisungo se kaushe. Sani ji osechako pango 2032. Oganda watu pod wuoyo 2027. Nyaka wagik okang' mar kuro kao decision. Mondo wang'e ni to ere yo maber mabende wanyalo kao gotelo 2032. Diponi une jotelo numu keto oganda wa mondo mi olose 2027, nikech ka injili mora mora mitero kocha en mar 2 term kata 1 term, to kaluo 2 term ni ong'eny. Emo mi awacho ni mondo mi oganda wa, nikech gima neno ka jowa be dwaro ahinya en ni bende oganda wa bende otele ne pinyni, mamano to ok dwa wuondre. And onge oganda mok dwar be notel. Ng'ato ka ng'ato nyaka gom telo. Telo tidhi telo ne Kenya mangima, but oganda koganda nyaka dwar ni gitel ne piny. Oganda wa gombo notel ne piny, but nyaka wabed gi strategy. Telo ok en gima yuda mayot kamano, especially telo mar Kenya. Mokwongo en gima nyaka ibed go oganda e toki. To mar ariyo nyaka nitie gik ma nyaka ibedgo. Nitie tonglo ma nyaka ibedgo gi gik ma kama, gi networks magi. Gigo iloso ok nyal time gi 3 years. Ok nyal time gi 2 years. Gigo iloso 5 years, 7 years kata 10 years. President Ruto, makamuno president ni, nochako loso program mare mar bedo president 2022 in 2010. Sama no opogore gi ji ma ji go yes ne katiba te to go nocha. Already notemo pimo ngufu ne chal nade. Omiyo kidwaro telo ma 2032 nyaka chake sani, be in fact wabedo late. 2027 to kidwa chako sani to kibijuko ji, nikech already king'iyo Kenya ka wan gogendini ariyo koro sani. Wan gi group man ka jatend piny koni, to kendo wan gi group ma bende kwedo motelne gi Kalonzo, to telne gi Rigathi Gachagua gi the rest. Koro wan kaka oganda nyaka wang'i ni to groups ariyo gi ere mwadonje. To sama wadhi kanyo nyaka wa ser jowa. An kaka Mbadi asero jowa ni mondo wadhi watigi President Ruto. Gima bro miya ser jowa en ni nyaka nyisgi ber mar bedo gi President Ruto. Achiel kuom gi en dongruok. Ng'eyo ni ang' ni miya thuolo mondo awuoye mano. Mar ariyo en ni to ere joma kopo ni wariwo go kuot kata kwa olo mogo to kiny mok wane ne duoknwa. Koro ma ema bro duoko wa history, to wang'eyo joma ne wasetiyo go chien. To wang'eyo ni ere oganda maduong' mabe kwariwore go